Nyakora Mugejuang dakika en 38 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod Joey Raymond mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet. Oyawre Joey ichiwo nade okinyi makawuono? Oyawre inya Joyce achiwo maber. Machiegni nonro mar gazet. Erokamano inya. Gazet okinyi makawuono mano Daily Nation kachiel kod The Standard weche magimiyo pek anno ka bet opogore. En mana ne wanyalo wacho ni kizungu magitiyo godo ema bende opogore. Weche to chalre. Anno ka The Standard okete kae ni ruthless president. Daily Nation to koro okete kae ni Ruto critics face police crackdown. Mano kotudore kod jogo ma osebedo ka kwedo jatend piny Kenya William Ruto matek magisebedo ka gikale. Kenano ka gazet ma Daily Nation oketo pichni mage achiel kachiel e gazet okinyi makawuono. Adwani wachak kod gazet mano ma Daily Nation okinyi makawuono. Weche mopogore opogore gimiyo pek okinyi makawuono. Anno kamalo kanyo nyaka sani koro doho ochungo mar mondo mi od bura kik dhi mbele kod chenro mano mar piedho mago joma jatend piny Kenya William Ruto nowalo kaka jakom kachiel kod commissioners mag IBC. Kopogore kanyo weche mag somo mano chala mar jopuonje 25,000 mano bedo promoted ibro bed ka ing'eyo odiochieng' makawuono. Wach magimiyo pek bende weche mamoko magimiyo pek okinyi makawuono en kotudore kod mano Ruto's critics makoro nyaka sani osebedo ka yudore kama tek joma osebedo ka kwedo jatend piny Kenya William Ruto moting'o kanyo governor e county mano ma Trans Nzoia George Natembeya, wantiere kod mano jatend duond bura mar KANU Gideon Moi, wantiere kod jaod bura ma Mumias East Peter Salasya kachiel kod jatend duond bura mar DCP mabende ne en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. En bende no yudore kama tek kachiel kod weche mamoko mabende aneno kanyo weche matimore e pinje maoko. Jatend piny Tanzania mano Samia Suluhu ne ochiwo siem mager ahinya ne joked ratich oganda mawuok e pacho kae mar mondo mi kik donjre e weche matimore e piny Tanzania. Mano miyo moko kuomgi ne obedo deported boduogo pacho kae kachiel kod weche mag rabuon. Ok rabuon en waru. Ka koro nyaka sani koro iwacho kanyo ni alert why your potato meal could contain toxic pesticides. Mago wanyalo wacho ni gin yedhe moko ma ok ni kare ma ikuoyo e waru mar mondo mi onego kute. Moko kuomgi jopur tiyo kodgi mathoth ahinya manyalo bedo ni hinyo ngima jopiny. Kata kamano Joey adwani wachak kod wach makoro gazedni mano ma Daily Nation omiyo pek e ite mar 4 kachiel kod mar 5 mano mar gazedni ma Daily Nation. Mago joma koro osebedo ka kwedo jatend piny Kenya William Ruto mosebedo ka yudore kama tek ahinya. Joey ing'eyo mokwongo nang'iyo kaka oboke ni oketo sigana mare Ruto critics. Wachaka ne gidhicho manondhi godo governor George Natembeya. Nondhiye nikech okwedo kata oseyo tend jatend piny koso report manogol gi duol mochung'ne kedo koda mibadhi pacho kaendi EACC nolero ni moko kuom gigo ma bende nomiyo ndhiye ne na achiel kuom wechego ma bende otudore gi mibadhi mar tiyo kod omenda marach mano mar county no ma bende rito omenda ma bende romo bilion 1.4. Kadipo ni Joyce wechego mag kedo kod mibadhi en gino ma bende jo Kenya nigi siso mar neno ka ikedo godo de bed maber ka sama ne bendo ndhi governor George Natembeya to jopiny nok onego beni chopo kanyo monjo nyamburko mag apisasgo. Ka en ng'ama no beni ndhi nikech wechego mag mibadhi to onego beni niwe thuolo tere kama owinjore tim nonro ae bang'e gol report ka dipono yude gi ketho kata oyo. Gima ne governor Natembeya wacho mano mora ne ni en bende owuok mar kwedo ndicho mare nikech kata koko yudi gi ketho to ndicho mondhigo andhiano osewiro kuom chuodho. Daer mar penjo achiel bende kuom jogo ma bende oboke ni omenyo kanyo mano Peter Salasya jaod bura ma Mumias East. Nyaneno chieng' moro kanokete mbui en achiel kuom jood burago ma bende ne osewacho kako tiyo kod omenda mare chudo mare gi gik mosebedo kotimo ma nyaka kinde moko golo nyaka obok mare mar chudo kata pay slip mare mano nyiso kako tiyo kod omenda nyaka modong' godo e ofuku mare. Nyaka gi sani jatelo ni osebedo ka luoro piny ka ogoyo campaign e counties mopogore opogore pacho kae mangima geche moringo godo. Naneno kipenje chieng' moro to
pesa manoyudo ma payslip mare nyiso to gimole fuel mowuotho gode pacho kaendi ko campaign godo golo kanye. Omiyo sama duol mar kedo koda mibadhi pacho kaendi EACC obiro mondo mi openj penjo moko kuom kaka jotelo gi tiyo go omenda margi kuma gigole mwandu margi. Onego winjore wakuongo amigi thuolo. Kata doko ni josiasa nowuok oko tung' mosuo ka wacho ni maendi achiel kuom tools mabendi itiyo godo politically, nyalo bedo yes. Lakini sama gikuongo kanyo kaka duol mochung' ne kedo gi madhi, onego wakuongo wegi mondi ging'iyane. Nyoro nogol report ke wacho ni Natembeya otiyo go omenda marach bilion 1.4. Warita ne mondo mi gigolo bok manyiso kaka omenda gi notiyo adier, kar mondo mi wakuongo wachopi to wati gi onget mar siasa dhi mono kedo koda lweny mibadhi dhi nyime. Ka sama waywago ni waked gi mibadhi yes, to koro kobine ng'atwa kana ana wuok e county ma Kisumu. Samoro ko wach ni nitiere mibadhi e migawo mar mage to ka ang'o bine governor Ngire Nyong'o to wasechopo e ofise wakoro wakonye. Jopiny manochopo ginyalo yudo kar ni moko kuomgi kana nyithindgi pok oyudo basari. To gikedo ne jatelo ni imako ng'atwa. Wawe sama lweny mar mibadhi owachi to wawe mondi to wadhi waluwo bok go. To bing'eni kati wacho ni kinde makoro lweny mag mibadhi oketi to jopinya ok owinjo be ni donjore ahinya. Penjo nyalo bedo ni adiera ne mibadhi kose nyalo bedo ni jatend pinya kata jogo manitiere sirikal sani koro tiyo marach kod teko margi. Nikech adiera e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto donje telo kaluwore kod gigo magazini ma Daily Nation ondiko, iwacho ka ni ne osingo mar mondo mi kik oti kod migepe mag piny owacho mano mar kwedo kata mar timo maricho ne jogo makwede. To aneno ka gigo manotimore odiochieng' manyoro, iwacho ka ni ket kod mago mane timore e kinde telo mano mar jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta. Iwacho kae ni gik makoro notimore odiochieng' manyoro ket kod mago mano timore e kinde telo mano mar Uhuru Kenyatta, kama iwacho ni ne nitiere target allies mago ma wang'e ni e kinde ma Uhuru ne en jatend piny, William Ruto ne en jalup. Ne iwacho ni target allies mag Deputy President Ruto gine makoro gin moko kuom jogo mane bedo targeted ahinya. To mage gik mamoko mane waneno odiochieng' manyoro, wang'eyo ni Peter Salasia e kinde makoro ne ochopo e nyimdo no kwedo weche maliekore ni ne otiyo kod dhok mano mar Siaya Oganda. Mane momiyo odiochieng' manyoro no we thuolo mano koti e bond mano ma kod bond mar 1,500 kata bail mar 200,000 tok kano sekwedo weche mane oketo e mbui mare mar X mano tarik 10 dwe mar 5 mano ma higani. To bende kopogore kod mano bende wang'eyo ni jatenda mano duond bura mar KANU mano Gideon Moi bende nyande waneno ka nitiere mano kambi mare mabende aneno ka gazeti mano mar Daily Nation oketo kae ni mano kambi mar Gideon Moi mano ma oyang kae kaka Kencont Containers Freight Station mayudore Mombasa. Chieng' tich abich juma mokalo obila ka achiel kod apisas mago mag Kenya Railways officers ne omonjo kanyo ka koro giwacho ni kambi makamano osebedo e puodho ma entiere osebedo kanyo ataro mar chik kuom kinde mathoth ahinya. Koro adiera nitiere kanyo nyalo bedo ni sirikal tiyo kod teko mare e yo marach kose jogi adiera oyudgi kod ketho. Gachagua bende osebedo ka lieko ni ngimane nitiere kama rach. Ng'e magi jok ma bende oboke ni owacho ni joma osebedo ka kwedo telo ma jatend piny. Asetemo ng'iyo kata kaka jatelo Gideon Moi osebedo ka wuoyo. Ng'enyne ok oja thoro wuoga ahinya nyima kameras ko wuoyo kata ko kwedo. Nyalo bedo ni mbicho margi ni nigi tieng' diriyo, gin gi sides ariyo. Onyalo bedo mar wechego mag mibadhi, to nyalo bedo wechego mag siasa. Adier jatend piny nosingo ni en tende ok bi ndhiyo jogo ma bende osebedo ka kwede. Kata kamano nitiere ji mang'eny mosebedo ka kwedo telo marach. Koting'o kata ka jotelo mawuok e duond bura mar ODM. Samoro dibed ni maendi achiel kuom gigo ma bende itiyo godo ma bende ok wanyalo kwedo. Kata kamano an kwayo mara makende en ni kanitiere maliekore motudore gi wechego mag mibadhi to wachiwa ne thuol nikech kata kambi mar Gideon Moi ni ji mang'eny nokiaye nyaka sama koro nogol nonro ni ma kambi ne to bet ataro mar chik e lo ma bende entiere gweng'o ma Mombasa go. Ka en adier ni magi gik ma bende piny owacho osetime nonro to dak wabeda mondo miwako ka diponi wareto mwaketo siasa e lweny ni to dhi kawo mkondo achiel mar siasa to gikone jatelo moro amora mobiro yud gi wechego mag mibadhi obiro duogo to ywak ne jopiny nikech kata penjo mada penjra mokwongo to jopiny nong'e nade ni apisas mag kedo koda mibadhi ne biro e kar jot mar Natembeya
magin gisemondo kuno to ng'amano miyo gi chik mar toyo geche. Kizungu wacho ni two wrongs doesn't make a right, do not make a right. Koro iyudo ka ber to nego wami gig mag chikgi. Ka en gir siasa adier to de wamiya thuolo mondo mi otime maonge interference, to gikone to boneno adier gini koro kao line mar siasa ok en kedo koda mibadhi. Weche makamago bende pod aneno ka omed meny matut e gazet mar 6 kachiel kod mano mar 7 mano mar gazet mar Daily Nation. It gazet mar 6 kanyo koro kete ka ni chaotic 5 hours as EACC raids Natembea's home. Gigo mano timore dichieng' manyoro ka apisas mawuok ka duol makedo kod mibadhi ne omonjo mano dala Natembea mayudore Kitale mane county ma Trans Nzoia. Nyaka sani koro iwacho ni jopiny makamago kaluwore kod ichwang' mane gintiere go nitiere nyamburko 5 mago mag EACC mane gitie mach kendo aneno ka nitiere picha moket kanyo mane na chiel kuom pichni mago mag nyamburko makoro notie mach odichieng' manyoro mana kwase ne wasewacho ni nitiere omenda mano madirom bilion 1.4 wacho kanyo ni billions of shillings makoro EACC wacho ni ne okwali mane kinde mag timo nyiepo e county ma Trans Nzoia. Adiera nitiere kanyo to mana kaka isewacho ni jopiny bende onego bed ni bedo akicha ko bed ni gin gik mibadhi to winjo bed ni gichiko itgi mondo giwinj ni adiera en mibadhi kosen mana gima iketo ne gavana makamano. To ite mar 7 kanyo Jowi bende nitiere sigana moro ma bende koro mako wang'eyo ni jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua osebedo en bende osebedo kowacho gik mopogore sirikal bende noduoke kanyo odiochieng' manyoro ne gi kwedo gigo ma Gachagua osebedo ka wacho ni nyalo bedo ni nitiere kaka sirikal temo mar kawo ngimane oko. Ing'eyo kaka ute mag fwambo gi jofwambo nyaka koro wachope thuolo ma nyaka wapenjre ni to e weche mane jalup jatend piny owacho kapod en e telo gi weche mowacho sani gi weche kawadok chien mwaritrak kinde gi mag campaign to wabeda ne piny to wa analyze weche ge mano wacho diere campaign kapod gimanyo piny weche go mowacho kosebedo jatelo ma mochamo muma kaka jalup jatend piny gi weche go mowacho sani kaka jalup jatend piny mano thich oko to wa compare the 3 scenarios mondo wang'e ane ni to adiera ni kanye e weche ma jatelo gi osebedo ka wacho. Mokwongo naneno kinde ma okida dhoge gi achiel kuom jofwambo wetewa to jafwambo no ka wacho weche go mag yanyo jatend piny mano osedhi e yweyo Uhuru Kenyatta to nopenje ni to kinde mane yanyi ng'ama no ori. Aneno bende kochako dhi od fwambo ma bende mag mbui kata mag online to nopenje gimoro achiel to penje ni to en adier ni noyudo ka accounts kata bengi ni nono kaka nowacho to noloko statement mowacho ni pesa to ne nitiere mane nyalo chak godo. Weche gi osebedo koloko kinde ka kinde but waduoge mowacho ni inside secret police squad trailing wacho ni kweth moro ma jori arita kwe mosebedo ka luwe kamoro amora modhiye mayuak mosebedo kosegolo kinde ka kinde to ajawacho ga pile ni kata ka bedo ni nitiere pogruok e weche go mag siasa kinde duto ma ng'ato golo yuak e weche go mag arita kwe ok onego bed ni wakawe mayot ahinya. Ne waneno jaod bura mano ma Kasipul Ong'ondo Were kata odoko ni nitiere weche mane sik kwake weche go mag lweny kachiel koda mag tulo mag siasa to iyudo ka not more than once jatelo no nosiko kawacho ni ng'ane gi ng'ane rocho weche go mag arita kwe manyo ngimana kamano mochopo nyaka kama koro no wite ngimane e yo mabende ne waneno cha. Jalup jatend piny mano othich oko Rigathi Gachagua bende osebedo ka yuak the same en thuolo ma bende koro nego wakawe moko kuom yuak mosebedo koyuago kata doko ni nitiere pogruok mosebedo ka neno karo nitiere weche mosebedo kowilo kinde ka kinde kosebedo kochimore gi wach lakini sama ng'ato wuok moyuak ka weche go mag dok piny mag arita kwe mage wuon gi jo anyuola ne kachiel kod osiepe gi jogo motiyo go machiegni en gima onego bed ni koro wamiyo an ear of listening. To iwinjo ka embe wuon no yuak mowacho ni kata obila gogo monego bed nochwalo report irgi onge kod gi yie daer mar nyise ni odhi adhiya mondo odhi ogo report okwa jo arita kwe mondo gimoro kotimore ne kaka notimore ne jaod bura ma Kasipul penjo mano kuog penjo mokwongo ne en jo arita gi mag kwe to koro kodage gi to sirikal bende ma
chiwo arita kwe. Iyudo ka gimoro kotimore to idhi nyise ni wan ne wayie miyi arita kwe to nitamori. To bende nyaka sani mana kwan nok kondike ka ni inside secret police squad trailing XDP Gachagua. Nyaka sani kori wacho ni mano obila makamagi wacho ni kata unit makamago ne olose kendo ne gibedo deployed kata tergi kar gi mar tich e kinde mag rowere no wuok oko ka koro kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mokalo. Nyaka sani koro liekore ni gine makoro ne gichopo e dala Rigathi Gachagua mano chieng' Jumapil mano kaluwore kod nonro magazet mano mar Daily Nation otimo. To mano bende matere machinglo manitiere it gazet mar 17 adwa watie weche mag siasa machinglo makamano mantiere it gazet mar 17 nyalo bedo ni gin mana weche makoro timore e pacho kae weche ma ng'ani wacho ni nyalo bedo ni sirikal ema nitiere kod lwedo ewi gigo matimore na adwa ni nyakwara Mugia Jong bende ne ane machinglo makamano achiel kachiel mar mondo mi en bende opunga ne gi wiye ni to enang'o monyalo jazo kotudore kod machinglo makamano Jowi nikech wanno ka nitiere buk moro maduong' ahinya kanyo to nitiere kaka obila oidho mana ngas mar mondo mi osomane ni to bugni wacho nang'o Jowi. Ing'eyo Kenya ka indi ne wakadho pend chik manyien manoloki higa 2010 ma bende nokelo mwamuko kaachiel koda gik manyien kotenore koda pend chik. Ahinya to gima ne bende obiro gi chik pend chik ni ne en gima bende ji osebedo ka samoro wacho ni tiyogo marach. En hakina. Gimoro mar hakini. Wasebedo kwa tiyo kode samoro watiyo kode marach. I have a right to speak. I have a right kia timango. En ng'ato en right. Kata ng'ato timo gimom. Koro maendi wewawe mano pend chik manyien mar higa 2010. Serikal modonjo sani matiyo koro loke. Koro loke ok en pend chik, koro en government handbook. Handbook ni gima duong' moting'o en gik mondiki mang'eny mana kaka inyalo timango imiyo dho joma kwedo, joma seyo gi jomoko yie gi telo masani. Koro iyudo ka jomitiyo godo ahinya kinde ka kinde en obila. Koro obila ne bende ol kata nikech ochung' gi gari kanyo rito. Koro ing'iyane ni chapter 1 wacho ang'o. Ng'ama kwedo watim nang'o. Ng'ama yenyo watim nang'o. Ng'ama ndike mbui watim nang'o. Koro mane tich mobilo dongo maduong' kaka machinglo ni temo wacho ni gima bila odongo maduong' en somo. Imini ya Joyce kwedo serikal to kwede Trans Nzoia. Dhiyo to dhi uket ne nang'owa en gi weche go mag mibadhi tindhi. Jowi en otiyo gi mbui en nyakach dhi ket ne weche go mag ohala moko winjore ndhiye. Koro mane tich ma machinglo ne wacho ni polisi odongo do maduong'. Nyakwara Mugia Jong bende nyalo ponga ne machinglo makamano gi wiye onyalo ng'iye to ponge gi wiye ne omanisha nang'o kata kamano wang'eyo ni jagoro bende kinde mathoth igora gigo matimore pacho kae Jowi. Adwa ni waket tenge weche mag siasa wadhi ane weche mamoko. Adwa ni wadog chien nyaka it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 2 kanyo nyaka sani koro chala mago mag jopuonje maderom 25,252 mano bedo promoted nyaka sani koro odiochieng' makawuone makoro gibro bedo ka ging'eyo chalgi nikech iwacho kae ni jopuonje makamago ne gibedo promoted kata kamano chenro makamano kata proposal makamano nyaka koro od bura mamalo ema koro bro bedo ka determine kata yango e kinde makoro duol mandiko jopuonje tich TSC bro bedo ka romo kod committee mano mochung' ne weche go mag somo e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono nyaka sani koro wang'eyo ni jopuonje makamago nyaka ne gibed promoted mano tarik 2 dwe mar 4 mano mahiga ni onge ber moramora magisewinjo kata kamano warito ng'eyo ni koro obro bede yo machalo nang'o. Ing'eyo samora jawacho gani kata kodoko ni nitiere duol mochung' ne tayo gimoro amora matimore kata mana e odwa mar fwambo kaendi. Ing'e nitie gik moko ma wan mwanyalo report kiwacho ni talkback nani ok winjre maber kama to idhi wile. Asomo kanyo kina yudo ka the Kenya Secondary Heads Association mano put mar jo tende sikunde e kweth mokwongo mano kwongo kwedo wach mar choro elemo jopuonjegi kane gi wach ni nitiere gik mang'eny mane oketi kata kamano iyudo ka jakoma kata mano TSC Service Commission mano Nancy Macharia eno wacho ni gigi notime yono makare. Nitiere gik mang'eny ma bende jopuonj kaachiel koda jolony e weche go mag somo osebedo ka golo ahinya ne ten migawo mar weche somo duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich pacho kaendi. Tiyudo ka
paro magigolo mabeyo manyalo bero wechego mag somo oket ga e tim. Koro dewaher kwayo moko kuom duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich, ten migawo mar weche somo, jok mong'eyo pek gi midhiero magikadhe, obedo jopuonj kaachiel koda jolony e wechego mag somo. Sama gibiro gi somo paro magikelo moko kuom recommendations gi, onego bed ni magi gik miketo ga e tich. Ne waneno kata ka nyaka gie sani wacho ni nyaka ne kata migi promotion pok gino take effect nyaka sani. Warito neno ane ni to 25,000 momi promotion gi giwuok e gwenge mage, nikech nitie jomoko mosemanya promotion higni gi higni, gin gi qualifications moromo, gin gi gigo mabende oketo gi e rang'eny mar yudo promotion, to iyudo ka gigi kiwacho ni ne imiyo gi bende yor siasa, moko bende ne imiyo yor dewo wang'. Koro iyudo ka pod ywak ng'eny maloyo ber mabende ji 25,000 gi. Ere tiende giyudi to kweth mang'eny kaachiel koda kweth mar jotend sikunde pod kwedo gwelo makamaendi. Warito neno mondo waneane. Kopogore kod mano, piny kanyo bende koro nitiere wach motudore kod Chuga Put manyien, mano mar duol matayo weche magiere pacho kae. Wang'eyo ni nitiere jo Kenya 2, mano moting'o kanyo Kelvin Ray Omondi kaachiel kod Boniface Mwangi, mano chwalo bura e doho ka koro dwaro ni od bura ochung' chenro mano mar dayo dho jogo mane jatend piny owalo kaka jakoma kaachiel kod commissioners mag IBC. Odiochieng' manyoro doho mamalo mano kokalo kuom jang'ad buche mano Lawrence Mugambi, odiochieng' manyoro nochungo chenro mano mar dayo dho kata mar od bura piedho jogo makoro bro bedo kapong'o lemo mar jakom kaachiel kod commissioners mag IBC. Gino makoro en ohinga machielo kalure ni jo Kenya osebedo karito kod siso mar mondo mi IBC ochugi e yo makare mondo chak tiyo e yo maber. Kata kamano kokalo kinde magi mano moting'o kanyo Paul Mwite kaachiel kod Arnold Oginga, wantiere kanyo kod Dudley Ochieng kaachiel kod Douglas Otieno, ne giwacho ni ok nyal dhi mbele kod chenro mar dayo dho jogo kalure kod moko kuom seyo makoro petitioners go ne nitiere godo. Nitie gik moko ariyo kaendi Joyce. Mokwongo en ni adier man kende ni wadwaro mondo mi chuog kwethne mondo mi gik moko dhi mbele. Wan gi joma bende nowito ngimagi immediately tok election. Wan gi joma bende nene gi ng'ur nikech iyudo ka elections te ok bed ga fair. Nitie joma ne samoro nigi ywak. Adier makende mana kaka wach ni wan gi gik moko ariyo. Wan gi dwaro, wan gi gombo, kendo nyaka chuog Putni. Kata kamano bende mar ariyo nikech wach ni wan gi gik moko ariyo. Mokwongo en ni adier duolno onego chuogi. Mar ariyo en ni adier kata kichuoge to chik be nyaka lu. Asomo moko kuom gigo mabende jochwal ng'ur gi owacho. Gikwano, giwacho ni in the case of Ekethon, Mr. Hassan, Sorobit, ginde ritu. Magi jo mane bende ni owuok ayanga kata owuok apia monyiso chung' margi kweth mag duond buche, kendo ne gilaro kombe mag siasa e higana 2022. Moko nochung' gi ODM, moko nochung' gi UDA. Kata odoko ni nok giyuto, to mano nyiso ayanga kuma negi yange chung' margi. Koro iyudo ka sama gibiro gima kizungu luongo ni impartiality, ok gibi bedo neutral e gini. Kwayo samoro kara dwaro mar chuogo jogi ne wacho ni yier ng'ama ng'owa ng'ama pok onyiso chung' mare korka siasa. Kamano bende e chik, then jok mano chwalo ng'urgi nigi ratiro mar wacho gigi. Bende ging'iyo moko kuom qualification kata lony ma jogi nigodo. But an kama omako wang'a en kama ging'ur ni jogi e higana 2022 yiero manokadho jogi nolaro kombe mag siasa. Gin gi interest nikech kaka achiel kuomgi no resign e commission mano mochung'ne ng'iyo wechego mag yiero e duond buch ODM kodhi mondo mi dhi gwele. To ne bende gichak giwacho wechego mag regional balance mopok marom ne gwenge mopogore opogore. Giwacho ni Rift Valley ogolo commissioners 2 ka gwenge mag Upper Eastern to onge ng'ama ogol. Koro iyudo ka adier kwayo magin godo, kata kamano aneno weche mane bende Attorney General owacho ni mondo wit bura no oko. Ting'eyo ni embe en gi duol gi ushawishi e wechego mag chike ming'ado kata e doho. Koro ineno ka en osegolo statement ni mondo bura no wit oko. Koro warito ng'iyo ni to jok manie telo duondgi gi duond jopiny ere midhi wiji, to moko kuom gigo magi list be gin gi pek moromo chungo
puotho mag commissioners. To ang'eyo ni chik makamano mana koro do chungo godo chenro mar piedho commissioners mag IBC ma jatend piny William Ruto yande owalo bro bedo ka dhi nyime kata chik order makamano bro bedo nyaka tarik 29 dwe mar abich mano mahigani kama koro jang'ad buche mano Lawrence Mugambi koro bro bedo ka o deliver a substantive ruling kotudore kod petition makamano warito mar mondo mi wabwane no bo bedo kotime kata ogolo ng'eto mane kata riko nogo chopo. It gazette mar adek kanyo jowi nitiere sigana moro ma omako wanga kwanyalo mana dhi it gazette mar adek kanyo nitiere sigana moro momako wanga makoro ang'eyo ni en wach makoro obila mago kwach kich podi time nonro nyaka sani koro liekore ni nitiere padri moro mano mar kanisa Jokopere manyaka sani liekore ni ne jatend piny jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ne olime kata nitiere kaka ne orwake e gwengego mag Nyandarua no yude ka onege kata no kwany ringre ne ka onege royang nyige kae kaka Father John Maina makoro ringre mare no yude e gwengego mag Kikopey Nakuru County kama bendi wacho ni he was in charge of Igwamiti Catholic Parish in Nyandarua County. Nyalo bedo ni mane kanisa Rigathi Gachagua ne obede penjo en ni nyalo bedo ni ang'a mane onego mano Father makamae nyaka sani koro iwacho ni obila podi manyo nyamburko mare makoro ichich ni nyalo bedo ni toka no senege kumachielo to kete nyamburko no ema koro no dhi ojwange kuma no yude ringre mare nyaka sani koro podi timo nonro matut kendo simbe mar ong'we yamo nitiere kaka obila mago mag DCI temo mar mondo mi ong'iane records mag seche moko ng'ama no loso godo ka koro pok onege kendo kwany ringre mare. Aning'eni ang'iyo sigana ni to gima kuongo mako wang'a en the headline momiye koro maendi de oter focus wa korka jalup jatend piny machon de watuda jadolo ni gi weche gi mag siasa koso nitiere ma samoro wang'eyo manotimore madikel nek mare nikech kowach ni Catholic priest who hosted Gachagua jadolo mane bende jalup jatend piny machon otimo limbe kata olemo de bed ni mae ndi achiel kuom thone to gima penjo maduong' ni ang'o ma de minegi en limbe ni koso nitiere tudruok mosebedo godo itimo nonro de bed kata ni tok maendi noleme kata no host to nitiere kaka gwenyruok nowuok e kinde gi wendo manoleme samoro ng'eni be ng'ato nyalo limi mondo mi ulos kama samoro rach samoro be ng'ato nyalo limi mondo uber tudruok maru umed dhi nyime gi loso deals moko de bed ni maendi achiel kuom silencing the voice of the church ma itemo mondo mi koro siem jodolo matemo associate gi joma moko mana kaka oboke ni nowacho kowachako kaendi Ruto critics face police crackdown de bed ni ma bende achiel kuom yo ma bende sirkal tiyogo mana bende kaka machinglo cha owacho ka polise ka gin ging'iyo mana kaka ginyalo intimidate ginyalo silence gimoro amoro kod owacho ni samoro nek mare otudore gi weche gi mag siasa lakini waseng'eyo samoro amora ma bende jalup jatend piny machon otudore gi ng'ato nyaka ine ka bende nitiere tembe moko ga paka moko magoye kata kamano bende mana kaka owach ni koro kes ni e lwet jo tima pedha gitimo nonro we warita ne mondo wang'e kata kamano maendi en buok ne kanisa ni kinde duto ma bende gibiro dhi nyime gi timo tudruok gi jotelo ma pacho kaendi dipo ni mae gima bende fate mabiro be fall gi koso mae en gima notimore ma samoro en victim of circumstance but warito ng'iyo nonro mondo migol mondo mi kanisa obed gi kwe kata kinde ma bende gitudore kik gikaw ginyis chung margi kata kamano yienegi mondo samoro amora ma gitudore kik obed ni en gima dhi kelo luoro kata tho ne jodolo mamoko kopogore gi mar din Catholic nikech waseneno din Catholic gi chung margi e statements magi magigologa e wechego mag kwedo gigo mok dhi kare dipo ni maendi achiel kuom gigo ma bende timo oyo we wawe thuolo ne jotim nonro mondo timane wabwang'e kama gigike gi nonro margi gadiera margi magiyango nyaka sani koro jokristo manitiere Nyahururu koro bende dwaro no tim nonro matuta kendo ondhi kata maki mago jogo manyalo bedo ni ne onego mano Father Maina ka koro giwacho ni Father Maina ne ng'ano mane obolore ne jatich Nyasaye ma obolore kendo ne ochiwore ne tiyo ne kanisa ka achiel kod jogo mane otelo negi mane kanisa mane otayo mano Igwamiti Catholic Parish mayudore Nyandarua ne ochiwore mano mar telo negi e yo makare kendo ne omiyo ji mano geno kendo sirogi e weche mopogore opogore Nyasaye oket chunye kama okwe kendo ageno ni bro bed ka itimo nonro matut mar yango ni to gin jomage makoro nokawo ngima Father John
Maina. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo, thuolo maro benda nino koserumo. Kata kamano, eit gazet mar 10 kanyo, okadwa kata ni wamule mathoth ahinya. Kaloro ni ma network mokwongo, okinyi makawuono. Kakoro jatend piny, mano mar pinyno mar Tanzania, mano Samia Suluhu, ne ochiwo siem mager ne jokene ratich oganda mawuok e pacho kae makoro donjore e weche matimore e pinyno mar Tanzania. Nyaka sani koro ne wang'eyo ni nitiere ji 3 makoro ne obedo deported kata noduokgi e piny Kenya kowuok e pinyno mano mar Tanzania. Ng'eni mano bende e twak mabo bedo godo kinyi makawuono. Mita nitiere wach midwa wacho kanyo mana matin. Tarik 24 en tarik 24 dwe mar June 2024 no wang Uganda House pacho kaendi. Ma ineno ka ker ma Uganda kobiro pacho kaendi to ne tarik 25 kose 24 kanyo. Ka ker ma Uganda nobiro pacho kaendi to ineno kaka nosiemo wang' achiel kuom jotelo ma pacho kaendi. Kopogore gi mano, Kizza Besigye nomak pacho ka moduok kocha. Achiel kuom jokene ratich oganda ma Tanzania bende nomak pacho ka moduok kocha. Mana ka ang' gidhi lere penjo mara maduong' ma ambarito neno ne jolony kachiel koda welo megwel en opposition ema determine diplomacy ties kata winjruok e kind pinje koso en piny owacho. Debe ni gini notime e kind tudruok nikech owacho ni gi Kiswahili owacho ni kama wamedhibitiwa kwao wasikuje huku kutuvuruga. Matena otemo refa ni serikal mapacho kaendo osemiyogi assurance ni jogo wa contain koro kuno bende kikumigi thuolo dibeni nitiere tudruok. Koro warito neno ni to odhi ketho diplomacy ties e kind jopiny koso kind state. Haya, ujalonye weche mag tudruok pinje maoko mantiere godo bro bedo ka duoko penjo no. Watiek nonro mar gazet kalore ne thuolo mar rumo. It gazet mar 12 bende nitiere sigana moro ma Nyakwara Mugiajwang' nyalo somo. Ondiki kanyo ni why your potato meal could be containing toxic pesticides. Kendo gazet ni mar Daily Nation otemo menyo gimomiyo gitimo sigana makamano. Kalore ni nyaka sani nitiere yedhe manego kute mano e puodho kacha. Nitiere moko kuom gi mano sekume pacho kae to jopur podi tiyo kodgi kendo keto ngima jopiny kama ng'aw kakoro yedhe makamag kalure kod nonro mano tim kod mbalariany mano mar Egerton. Nyaka sani koro ne giyango ni nitiere kaka itiyo kod pesticides ma ok ni kare ahinya to e waru e pacho ka. Nyakwara Mugiajwang' mano inyalo somo it gazet mar 12 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Gazet mar The Standard wasewacho no kete kanyo ruthless president ginto giketo pichni mag obila oko kanyo e kinde mane gi monjo mano dala mano ja governor e county ma Trans Nzoia mano George Natembeya. Nyalo bedo ni joma kwedo piny owacho nitiere kama rach kosango matimore. Jo wach ni mogik ka wachie wach na mogik mana wach miwacho mar rabuono bende momako wang'a Joyce. Chieng' moro ng'ato nowacho ni Ja-Afrika ka ahinya to wago mfano ilonge ni ngwasho ngwacho wago mfano gi joka bondo ok nachagi ahinya lakini ng'ato nowacho ni bana jaka bondo ma japur nyalo sinjo rabuon te bingeni maka bondo ka bondo cha opogore nikech maka bondo cha in sweet potato mato wari ngwacho jaka bondo nyalo sinjo rabuon e puothe to use te to dhi nyiew mkate kato dhi nyiew chapat matieni oneno ni gimo produce cha ni tindok mitne gima temo wacho Joyce en ni the natural produce mane wagolo chon kwere wanong'eyo siri. Sani koro wakawo ngwacho wakete spices mang'eny wakete chemicals mang'eny mwaketho the naturality. Kata wabang'o mandas matin gi chapate ieka lakini sama produce mariwa ngwacho ma natural gi rabuon wa remain to our traditional food omit kendo en healthy. Sani koro neno ka koro kora mang'eny mosemede ngwacho koro research ogolo ni medo hinyo ngima ji moingo 1,50,000. Wadogure natural food kanyalore nikech pod wan gi opportunity to produce them. Erokamano inya Jowi Raymond kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi waled ne Nyakwara Mugiajwang' gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibedo penye some yo makare. Akaw mana yuyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak tudruok e kind piny Kenya kod Tanzania bro bede yo machalo nade ahinya nyaka lore ni nitiere jo Kenya moko makoro noduok Kenya kae kowuok e piny mar Tanzania. Twak makamano Nyakwara Mugiajwang' kik bai imedo mana kete e Ramogi TV. Aduogo bang' yueyo mwakaw gi sani.